mebo bed ka itimo e yor mbui. Higni adek sani thuolo makamago osebedo e yo machalo nade. Bende gintiere ne rowere duto modak e bombe nyaka mago modak dala. Kose nyalo bedo ni nitiere rowere moko masiche moko ma tije makamagi mitime mbui choponegi to mamoko to tije makamagi ok chopnegi. Ka bende kinde mane jatend piny Kenya William Ruto ne donje telo noyango kanyo ni obobedo ka otimo gino miluongo kanyo ni obobedo koyawo thuolo mano mar ne nitiere kod agenda manyalo wacho kanyo kod dhongere ne en digital super highway kachiel kod ICT hubs mowinjo be niketo e kor gwenge mopogore opogore pacho kae maneno ni jo Kenya duto obedo kod mbui e yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono nyaka Ramogi Ajwang' to wadwa ng'eyo ni e thuolo mar higni adek nyaka ne odonj e telo nyaka kaka jatend piny Kenya mar abich to tije e mbui osebedo yo machalo nade. Twak maket kod mae okabi bedo godo kenda nyaka Ramogi Ajwang' antiere kod welo ariyo. Wendo na mokwongo nitiere studio marwa e county ma Kisumu mano Darrell Aduda ma en manager mar tudruok mar zona 01. Achak kodi Darrell ka entiere county ma Kisumu oyawre chiew nade kendo machiegni twak. Darrell. Oyawre ahinya Joyce, erokamano kuom luongowa kaendi. Nyinga kaka wacho no Darrell Aduda, wachiew maber koni tiyo zone 01 Kisumu. Wan achiel kuom digital hubs ma iwacho kanyo. Wan Kisumu Lake Basin Mall, tijwa en konyo jomatindo yudo tije e mbui. Erokamano ahinya. Ibonyisowa ni mano zona 01 nyaka ne chake sani koro osekonyo rawere adi e yudo tije e yor mbui. Studio marwa e county ma Nairobi kae nyaka Ramogi Ajwang' antiere kae kod Moses Were en japuonja uso e mbui. Oyawre Moses, ichiew nade kendo machiegni twak. Erokamano, oyawre kabisa. Kuom nyinga Moses Were to amauto donjo kanyo especially chenro mwachako kawuono because kwa ng'iyo dweche mosekalo gi higni mosekalo jatend piny nosingowa kaka isewache to wasechopo kure to mbele kango kane mwachome. Koro machiegni ahinya to amor bedo e chenro ni. Machiegni twak okinyi makawuono Moses. Nyaka Ramogi Ajwang' imbenda rwakni machiegni e twak mar okinyi makawuono bed thuolo mano mar chwalonwa pachi penjo ote moramora kokale nambwa mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono Moses dagom mar mondo mia chakodi e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto donje telo mano higa mar 2022. Wanyalo wacho ni nitiere singo mopogore opogore mano chwalo ne rowere to maduong' nen mano miwacho kanyo ni tije e mbui mano miluongo kanyo kod dhongere ni digital jobs mane jatend piny Kenya osingo. Kata kamano nyaka sani wanyalo wacho ni opportunities makamagi bende wanyalo wacho ni gisebedo adiera mar rawere achiel ariyo adek nyalo wuok oko ba wach ni yes jatend piny nosingo an achiel kuom rawera masani koro tiyo e mbui kacha. Mana diera to kwa ng'iyo kuma wasechope nyaka sani kaka nosingo nitiere okang' mosetimo mopogore opogore magi chako kuom gedo kuonda hubs masani ma empower digital talents kaka isewacheno to nitiere programs ma bende kelo thenge milu kaka wan kod Ajira digital program wachaka kanyo mosenyalo donjo e over 70% of the Kenyan market kwa ng'iyo country duto kanyachiel. Yudo ka gise set up various hubs mopogore opogore e Kisumu kidhiyo inyalo yudo gi tiyudo bende ko jatend piny osemedo siho tend counties bende mondo bed gi partnership kod startups matindo machung' mondo okel kanyakla rowere mondo puonj gi tijegi. Kendo bende kawuoyo mana e Ajira digital program kaendi bende waseneno gimoni Jitume Youth Labs en machiegni gi gima zone 1 timo Kisumu maka vijana rowere pogruok ni kanye kind Ajira kod Jitume konyo rowere kod ojande moseyudo idea mosesomo gimoro koro gidwa chako kongo ohala gimoro kata gidwa yudo access ma digital jobs mwawachogi koro Jitume program biro to miyo gi puodhruok kata mentorship. Koro mentorship kango giyudo ka kijana ng'eyo rito pesa mare, ong'eyo timo gima iluongo ni personal branding, to kelo opportunity. So mano gima government osetimo kabisa. To kendo kwa sudo mbele, waseneno gima makata rais osebedo ka medo dhiro nyaka itend counties ma aluong in digitization ma government services and systems. Koro nitiere roadmap manosechako mosebedo kotimo kabisa. To kwa endelea sana ang'eno wacho ga mang'eny wadwaro free
ineno sani kata king'iyo Safaricom tiyudo ka nitiere kaka gise lower rates sani for the next 3 months. Koro government watimo kalure gi resources ma wan go to nitiere okang' wanyalo wacho ni government osetimo. Niwach kama wachope kani inyalo neno kata kidhi internet kata king'iyo society nitiere kila ng'ato penjre mana to an ang'ono manyalo timo online kanigo. Manyiso nitiere opportunities ma government timo mopogre gi countries mamoko. E kinde modhi mbele ko twak maru ibobedo ki wabibedo ka bende waporo wacho wabibedo kwa penjore ni to gin tije mage marawere nyalo timo e mbui kacha nikech thoth ne kiwinjo ka ji wacho ni mbui kacha gima ng'ato nyalo timo en mana online writing to ben online writing kende ko seche moko nitiere opportunities moko ma bende rowere kotieg maber to ginyalo tiyo kod internet makare kata mbui makare e loso tije kata bedo ni gine koro gin bosses mag gin matende ni gindikore kigin kendo giyute kokale mbui yena mar mondo mi arwak Darrell twak ka intiere studio mar county ma Kisumu. Darrell karwak e twak okinyi ma kawuono in kaka achiel kuom jogo matiyo e hub manitiere boma ma Kisumu mano wanyalo wacho ni en ICT hub makonyo rawere wechego mag neno ni giyudo tije yo makare. In korka kori ka wang'iyo higni 3 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje tel wechego mag loso thuolo mag tije mbui in korka kori osebedo yo machalo nade kachiel kod gata hub ma utie Kisumu kono en hub mano mar piny owacho kose en mana mar ng'ato owuon? We achak gi penjo ni mogik ka wadok chien. Hub ma watie iluongo ni Lake Hub. Lake Hub en nochak gi jopuonjre beach apar igni paga beach mokalo ne waromo e restaurants kuonde michieme Kisumu nikech ne wahero tiyo gi mbui. Koro matin wachako medore namba ka waloso gimiluongo ni community alafu step by step bang higni matindo wayudo kama wanyalo bete ma oluongo ni Lake Hub, Harleys Building jomani Kisumu ong'eyo. Bang' mano to partnerships matindo gi sirikal, gi county government, gi private sector omiyo wase bet maduong', wase grow dho ngere wacho kamano. Koro hub ni en community, ok en mar ng'ato achiel, ok en mar sirikal, lakini watiyo gi ji te ma nigi interest e tie weche internet. Ne wachako puonjo jomatindo tiyo gi internet, tiyo gi mbui. Chon matin ne wan gi program miluongo ni Femidevs. Femidevs ne puonjo joma nyiri software development kuom dweche 6. Bang' ka wasepuonjo nyirigo software development dweche 6 ne wamiyogi internship. Koro ok ni wapuonjogi kende to ne wamiyogi internship mondo gimed ujuzi mar tiyo gi internet. Bang' Femidevs to ne wayudo konyruok gi county government mar Kisumu, kambi moro miluongo ni 01 Talent ma miyo ji tich e mbui piny mangima kod kambi miluongo ni UCLG. Ok en kambi lakini en organization ma kelo county governments, local governments kamoro achiel. Koro partnership ni wan kaka Lake Hub gi jogi eki ne waneno ni jomatindo onge tije Kisumu, Kenya, lakini tije gi nitiere. Koro ere kaka wanyalo medo program wani mondo wamed rwako jomatindo e tije mbui ka medore gi puonjogi mondo ging'e tiyo gi mbui maber. Ema omiyo koro sani wan gi Zone 01 Kisumu ma higni 2 waseyudo applications 19,000 moa kuom jomatindo. Nyisi anyisa ni jomatindo nigi interest maduong' ahinya mar timo tije mbui. Kuom applications 19,000 gi yiero jomatindo ma wasepuonjo 750. Wapuonjo gi language moro miluongo ni Go. Go language en tiyo gi software mondo ilos gik manyalo konyo e sekta moro amora.
kuom ji 750 go wan gi ji 100 sani ma wase train ma ginyalo tiyo tije mbui kamoro amora e piny masani. To pod wamedo manyo joma tindo gi. So ka ng'adi matin Darela, tije mag mbui ma nyaka sani koro wacho ni useyudo ji maderom 19,000 koka riambo 19,000 moseoro applications mage kata oseoro kwayo mage ni gidwa timo tije makamage. Gin tije mage ma rowere gi oro kwayo kata oro application mage. Ta application iore yo machalo nade mar mondo mi seche moko kata rawera maneno okinyi ma kawuono ng'e ni thuolo nitiere e kaunti ma Kisumu kama en bende onyalo oro kwayo mare to en bende seche moko ka hape olwar obede achiel kuom jogo machako tich e yor mbui. Dare. Erokamano. Tije mbui wanyalo wacho ni gin tije mitiyo gi internet, okay? Or tije ma itiyo gi software. Software kia kaka nyalo wachi gi dholuo inyalo konya. Wacha ni software kamano. Itiyo gi wacha ni software. En ndiko code. Koro erokamano. Ndiko code nyiso ni inyalo loso solutions e industry moro amora. Kaka sani ka in gi simu e lweti to in gi gik miluongo ni apps. Apps go kaka mag M-Pesa, kaka mag bank, kaka mag insurance companies mago los gi softwares. To jok ma ndiko software gi nyaka puonj gi e yo maber mar ndiko software. Sani wan e TV watudore ka watiyo gi internet. Momiyo wanyalo wuoyo ka in Nairobi to an Kisumu. Nitie joma ndiko software ma miyo tije gi bedo matimore. Kitiyo osiptal bende nitie machines matiyo gi softwares. Kitiyo school tinde wan gi artificial intelligence ma jopuonje osechako tiyo go mondo gipuonj nyithindo e yore maber moingo kaka nopuonjwa ndalo mane wan e school. Koro tije digital gi ok gin digital writing kende. Digital writing en kidieny matin ahinya mar digital jobs ma bende waneno ka sani osebedo saturated kanyalo wacho kamano. Koro tije mbui gi gintiere industries te. Broadcasting, healthcare, education, governance, kaka sani watemo konyo Kisumu County gero gima konyo gi yudo applications mag tije. Kadoke penjoni mar kaka ji apply, ka nitie ng'ata manyalo dwaro donjo Zone 01 Kisumu tidhi www.zone01kisumu.ke www.zone01kisumu.ke titimo application mari. Kaka Ajira Digital wadwa nowacho, Ajira Digital nigi jopuonjre lakini apani gikawo muda matin kidogo. Wan wakawo dweche 18 ka wa train. Koro wase partner gi ji kaka Ajira Digital mondo ka gimedo skills koni wambe wamedo skills koni. Koro en tich ma sirikal timo ka, wambe watimo ka, county government be timo ka endi mondo mi joma tindo yud tijegi. Ilero Darel kendo mano nyalo nyiso ni adiera rowere osebedo katemo mar mondo mi gine kaka gin bende ginyalo tiyo kod thuolo ma gintiere godo ahinya to mano mar bedo koda mbui en ni giyudo tije e yor mbui. Kabiro korka kori Mosesa ine mi kuongo liekonwa wechego kaka mago mag jitume kaachiel kod Ajira to bende nise leronwa makare kaka winjo beni itiyo kodgi e yo maber. Imede mana kimedo matin gin tije kaka mage ahinya to mago ma rawere nyalo timo e mbui kacha nikech iwinjo kanyo ka Darel opimo mano kotudore kod software ma ng'ato nyalo loso kacha. To penjo machielo nyalo bedo ni penjore e kinde ma ng'ato donjo kacha nyako bed kod lony kosi ni donja to nitiere jogo ma bobedo ka tiegi e kibed kod lony mano mar timo gino mitimo. We achak kod dwaro mar bedo gi lony mo matin. Awache ni matin wach kidwa chako gimone gibedi at least kod ng'eyo e kama idwa donje e sekta no kada wache kamano. Koro chako tiyo e mbui gima onego bed ni chako kod en ng'iyo area midwa mondo specialize on, kama idwa mondo itiegrie
ong'ei kaka jalo man gi rieko kanyo. Koro kidwa chako donje mbui, gima yot mondo onego ichako en yudo skills kata puodhruok ng'eyo kaka tije mbui gichalo to kaka iyudogi, niwach gipogore kaka nyawadwa Daryl osewacho. Koro kisebiro e mbui kanyo miseng'eyo kaka internet, waluonge ni internet tiyo, to koro idhi yudo ka tijegi opogore niwach king'iyo kendo siro bende kuma ji nyiewe bende dhi nyiewo tije mopogore koro chako mano mi foundation mang'iyo kaka idhi chako. Koro kiseng'eyo skill kama ise specialize to koro idhi ng'iyo kama idhi tiegrie kata kapok iyudo ng'at makonyi puodhruok, anyalo luonge ni mentor. Koro iyorni madaluong ni process ema koro idhi chako kod ng'eyo kaka digital skills moko makoro wawacho ajira gi jitume program konyo wayudogi mondo ichak. Koro skills e yudo tije online kaka ta uso e mbui, wan kod mong'ere sani kabisa iluongo ni content creation. Mango en kaka wabedo kanigo to anyalo bedo ni an adwa bedo ng'at mong'ere ma nyisruok, abed kaka influencer, tadwaro mana na ong'eya kod Ramogi TV. Koro adhi bedo ka an aloso mana wach e yor Ramogi TV ta create aketo content Ramogi chula. Koro mano osemiyo kijano ok ochuno mondo nyaka ipuodhri kata mondo irit mondo ng'ato konyi kata puonji gimoro amora. In inyalo bedo abeda gi sim kata obed mana techno as long as en smartphone. Ti idonjogo online, ti ilosogo aluonge ni content, then ipost e social media kanyo. Namba 2 en koro uso e mbui. To e mbui kanyo koro wan gi kuonde mopogore nyawadwa osetemo wacho. Koro wan gi gimo kanyo ni social media. Kijaluo nyaluong kamo ni wang book. Social ka wacho Facebook koro wang book. Alafu wan gi TikTok mosebiro kanigo. Alafu koro be professional sani jok ma kirore kendo mobedo gi rieko yore moko. Bende gidwa nyisore ni gine jok man gi advices. Koro yudo ka gitiyo gi platform moro bende miluongo ni LinkedIn. Koro tiyo gi internet sani osekonyo miyudo koro kantie part mowacho ni writing, academic writing mwaseng'eyo ni. Iyudo ka i social media kanyo koro aseng'eyo ni Ramogi nigi programs makamanigo. Nitiere nyawadwa bende ma uso chama kama. To nitie ng'at moro ma bende uso lepe e Kisumu Obonga kacha. To dwaro noketgi online. Koro odhi dwaro ng'at magone picha, odhi dwaro ng'at mandiko ne ong'eyo ndiko maler ma ka ng'ato neno to gombo, to odhi dwaro ng'at ma bende ong'eyo miel matin. To biro to post online. So seche mo post ni tiyudo ka pesa biro. To kama pesa biro dakikos tich. Koro iyudo kama no digital learning. Koro iyudo ka bende nitie ng'at ma bende nyako chaka. To en gima en go en kata simu ni to ng'eyo maybe operate email to nitie CEO moro kata jatend ndai moro ma iyudo kodich. Chonchan waluonge an personal assistant. Koro biro ma mbui sani okonyo wan gi tije moko moseuk ni virtual assistants. Koro man go ma jakony makonyi online, okonyi e yor mbui e timo operations ni from odiechieng' kodiechieng'. Koro mano miyo tiji bedo mayot ka gikonyi tije kaka timo gik moko kaka oro email, manage social media mari kaka seche man kan yudo ka ng'ato nitie ma comment kamoro to konya kata post content na e social media. Koro yore mopogore gi gikonyo adier ka wachako. Lakini mondo wadong koro wabed kaka jok mong'e e areas gi, nyaka wayud puodhruok, nyaka wayud kony. Koro kan gimomiyo nyaka wahimiza to government be konyo adier mondo wayud tijegi. Be gimiyo wa policies kata magimak mano bende penjo mwapenjo higni adek sani be government sirikal mano mar William Ruto mano singo maneno ni giketo thuolo makare mar rowere tiye mbui bende gisekonyo ahinya to kata jogo makine bathotha gin content creators bende sirikal osekonyogi e neno ni tije magitime mbui ni ochopo kare yo maber. Koro kanye mwasechope ka chako gi chien kacha kaka wachako mondo yud skills gi mondo ka mi donje. Koro kanye miedo ka koro achagi kaka zone 1 Kisumu kod gin gi Lake Hub magi kelo go kanyakala jok mosebedo gi skills gi. Koro kendo koka government koni wan gi jitume youth program. Jitume youth program kelo kanyakla oganda mosebedo gi skills mosetiegore kuonde mopogore. Koro seche magi biro kara achiel to magi yudo puodhruok makonyo gi mondo gibe gidongre. Ging'e kaka girito omenda, ging'e kaka giyudo tije mang'eny, ging'e kaka girito tije gi bende seche magi yudo gi. To mano konyo kata e government e yudo pesa moro mabe donjo negi. Iluong GDP seche modonjo cha. To mano konyo gi kendo gi build go aluong ni infrastructures mabendo osebedo ka chendo zaidi. Koro ema giyudo ka government dhi wacho ni ka donje telo to an adhi kelo nu free wifi. Tiyudo sani kidonje boma kaka ma Nairobi. Tiyudo ka nitie hotspots moko ma government okete wifi. Tiyudo ka vijana ojende ng'ato miel downtown kacha to kodonjo CBD kama miluongo ni archives kanyo tiyudo ka koro post
content ne, because ka ni ot seche ma ene ot chande tiyudo ka oonge nyalo ma yudo pesa manyalo konye mondo onyiew go bundles kata internet ma konye donje e mbui. Koro ka government timo kamano to ineno ka ng'ato bende se grow, koro wan bende gi policies ma government osetemo ka keto. To maduong' kabisa en gimo miluongo ni cyber security. Seche mwatiyo gi ong'we yamo, seche mwaketo information online kan ga about one, seche mwaketo gik moko e mbui, to nitiere kako nyaka gibed regulated. Koro government be temo keto chike moko matayo yore gi kaka wan wabe watiyo gi mbui gi pile ka pile, to ked security ma bende ritowa mondo mi yore duto mwatimo online obed maber to bende ma oridore kod chike mag pachoga. Koro nitiere mang'eny mani area no ma government osetemo timo kare. To jitume kachiel kod kata ajira digital ma nitiere, jitume ng'ato ka dwa donjo to donje nang'o kachiel kod ajira? Wachak kod ajira. Lakini ana golra ok anachiel kuomgi. Ajira nigi online, first gin kod di hubs magigero, kidhiyo Kisumu, kidhiyo Nairobi, kidhiyo Mombasa, kidhiyo kata Busia. Idhiyo ka nitie kuonde magikete kuonde gi mag piedhruok. Koro kidwaro donjo kuonde gi inyalo donjo e ofisi gi tineno courses magigolo kanyo tinyalo tiegrigo, niwach gigolo courses mopogore opogore kuonde ma ng'ato nyalo tiegruok. Mano number 1. Kicheko website margi nitiere gin ga gi ondamo kata seche moko magikawo gacho madonje programs magi, because gipuodho ga dweche 3 seche moko gidhi dweche 6. Tiyudo ka kantie kuonde moko ma ng'ato dwa somo to kawo ndalo mang'eny, tiyudo ka gi partner kaka kod zone 1 makoro wan kod okani goni mondo konygi e puodho joge. Koro mano nyalo mi the first access ma mondo ibed machiegni kodgi mondo ilan. To ber nen kanyo ok onego ibed gi degree kata form 4 certificate. Inyalo chaka kamoro amora ma intie, gidhi kawi kendo gidhi puonji kendo gidhi konyi. To ka gisekonyi koro mwabiro e Jitume Youth Program. Wach iyudo ka nitiere oganda matindo waluongi ni marginalized group ma onge empowerment but gin gi skills. Nitiere graduate moro, ng'at moro man gi degree ne, lakini okia kama onyalo chake. Koro kanye ma government okelo Jitume Youth Program ma en be mana bade matin mar ajira, nwach iyudo kaka chantie community mang'eny mondo kony e puodho jogi mondo yud koro access to opportunities mondo gibe gi puodho gi nango. Moses, ng'ato nyalo bedo ka penjore ni puodho gi nango. Koro the way mokwongo michako puodhgi en puonjo gi gimoni digitization, ng'eyo kaka itiyo gi mbui. Digitization. Koro digitization ni en first gitemo ng'en into nisomo ang'ono. Nisomo agriculture, nisomo marketing. Matende ni Jitume ni nyalo bedo ni en ng'at ma seche moko entiere kod degree mare, kata seche moko ng'ato ne osomo kata bed accountant, seche moko koro kata tich podio poko yudo makare. To nyalo dhi e Jitume kacha mar mondo mi one kako nyalo tiyo e mbui kapod omanyo kuma makore godo kose kamano. Lakini nyaka gibed kodi mokwongo biging'eni kamirome e diergi. Koro kanye matemo luonge ni podhro kata giwuotho kodi gi mentorship. Nwach gidhi temo mondo gitim kabisa giatikishan gi match skills ma in kodo gimisesomo cha kod gimitemo mondo iyudie kari ma konyruok. Iluonge gi dhongere ni mentorship. Kaka kanyala kete maber gi dhowa. Alright. Koro kiseyudo ka mentorship ni, i process magitime gi create hubs ki. To kendo gidonjo nyaki communities, gibiro nyaki skunde, high school. Inyalo yudo ka gikawo Assume 1 kaka one Strive Creatives, kata ginyalo kawo Zone 1 Kisumu, then gioro gi skunde mopogore, mostly high schools. To nitie gimiluongo ni sensitization. Gitemo ng'iso gin sani nitiere gik moko munyalo timo e mbui. Nitiere kaka unyalo bende loso picha mari e mbui. Nitiere kaka ne gitigi mbui. Kodi neno ka jogi seche mipuonjo gi ka giwuok piny, ka gichopo kamo ka gisetieko, tiyudo ka wach moro mar koso tich ni iyudo ka opungua matin, because ne gisekalo through this program mosetiego gi kendo sepuonjo gi kendo ging'e nitie gimo ma ginyalo timo moloyo 844 system mwasebedo kwa dhie to wawuok oko kendo wayudo kamano wachako kamo number 1 kata 0. Yeah. Yena mar mondo mi arwak Darrell twaka intere studio mar e county ma Kisumu. Darrell, ka duoki twaka okinyi makawuone kinde ma podi wamedo goyo mbaka kotudore koda tije e mbui. Hignade koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Tije ma nyaka sani koro nitiere mbui ma in kachiel koda Moses sebedo
ubedo ka ulero tije makamagi wanyalo wacho ni thuolo makamagi ka wang'iyo kaka piny ringo sani gin tiere thuolo ne rawere manitiere bombe kose e kor gwenge piny kocha bende thuolo makamagi nitiere ne rawere maseche moko nitiere kor gwenge gino miluongo kanyo kod dho ngere ni rural kata remote areas. Darrell. Adhi duoko penjori lakini akwayo ni aduok penjo mipenjo kaka wasetiyo gi sirikal local gi national government dakika 2 kende. Ya dhi mbele. Wan kaka Lake Hubs 01 Kisumu wasetiyo gi sirikal directly achiel kachiel e yore gi. Mokwongo wan gi kuonde 2 ma watime puonjruok. Achiel kuom ma watime puonjruok omiwa gi county government of Kisumu ma osebedo jokonywa kuom higni mang'eny. Mating'o ji 80 mano is courtesy of county government of Kisumu. Mar 2 nitiere Ministry of Investments and Trade ma higa mokalo ne watimogo project miluongo ni Digital Skills Initiative. Ne gitemo bedo gi jopuonjre 200 koro Ministry of Investments and Trade kod World Bank kod Spinberg mago jok ma wasetiyogo directly national government gi local government. Penjo ni masani wan kaka Zone 01 Kisumu wamanyo rowere mani dala. Ka wang'iye e tiende en ni watemo miyo donjo Zone 01 Kisumu obed maromre ne kila ng'ato kata in dala kata in town. Wamanyo jok manigi ujuzi to pok oyudo opportunities gi eki. Ok wadwa ni opportunities mag tich mag mbui obed ne joma ni town to owe joma ni dala. Wan wawuok e office to wadhi sub counties ma Kisumu waromo gi rowere wanyiso gi opportunities gi wasedhi nyaka Siaya, Bondo, counties ma within the Lake region ka wanyiso joma tindo ni kikupani tije gi gin mag jo town kende kata un ma un dala so long as in gi internet connection to inyalo tiyo e mbui. Mor ni wasebedo gi joma oka town weluongi kamano ma osetimo maber e program wa. Kata application cha sama itimo application kila ng'ato nigi nafas maromre obed ni oa town obed ni oa dala mondo otim application no kaka entiere no. Wakete kamano mondo kila ng'ato obed gi opportunity no. To wang'eyo ni kinde mane sirikal mar Kenya Kwanza donjo e telo ayanga ne gintiere kod manifestos mopogore opogore. Tadwa ni penjo ni ne miduok na Darrell kaluwore ni ine mintiere kaunti ma Kisumu ting'iswane kaluwore ni sirikal ne nitiere kod chenro mano mar gero 100 kilometers national fiber optics connectivity mano winjo bedo ni keto broadband access mano e kor gwenge duto ma pacho kae. Bende sade kuma wachopeni higni 3 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Kwang'i wechego mago mag internet connectivities kata wechego mawacho kanyo ni bedo kod hubs kachiel kod kata training centers. Bende nyalo wacho ni oseketgi e yo makare marawere nyalo dhi adhiya kuondego kumoro amora ma gintiere ahinya te kor gwenge ba gibed kod internet motegno manyalo konyogi e timo tije e yor mbui. Darrell. Kuom adiera pok waneno ka ochopo kidieny mane jatend piny nowacho, lakini kata kamano nitie kidienje moko matindo mosetimo. Kaka nanyisi ni center wa mar Rotary no, internet mani kanyo county government ma omiyowa to county government kaka ung'eyo of course gi sirikal en gimoro achiel. Ka wang'iyo ilongo nade
kumoro amora wawach ni interior mar Kisumu to ok apar ka digital hubs bilagi oseger kaka ne wapani bogergi, lakini pod sirikal nigi time mar timo mano, to mano bobedo gima ber ka broadband ochopo dho nam mwalo kuchocho, miyo tich ma watimo ni gi opportunities gi obed mayot yudo ne joma odak kuondego. Lakini gisani anyalo wacho gi confidence ni Kisumu kaendi nitiere kuonde 4-5 ma inyalo bete i access internet, i access mbui e yo maber. Moko olos gi sirikal, moko oket gi ji kaka wan mondo mi joma tindo yud opportunities gi. Ilero kanyo makare ahinya, to Moses penjo makamano in bende dago mar chwalo ni bende dwaro mano mar chopo 100 kilometers national fiber optics connectivity network mawinjo bed ni chwalo broadband access kor gwenge duto mapacho kai singo kata achiel kuom pillars mago mag ICT ka achiel kod digital economy ma sirikal ma Kenya Kwanza ne nitiere godo, bende osetemo chopo kor gwenge duto mapacho kai? Kanyalo duoko penjo no kaluwore gi kama awuokie, awuokie Abatka, Monica, Kajiado, Kitengela. To abende a interact kod ojende kendo aneno gik ma gikale. Anyalo wacho ni government ok osechopo kidieng mane gichiko wachande. Emomiyo inyalo yudo ka sani koro nitiere kembe mabiro ema kendo konyo mondo vijana oyud gigo. Koro kanyo en kama onego bed ni wang'iyo saidi, because government ok osechopo, anyalo wacha kamano. To koro emomiyo iyudo ka nitiere institutions kaka Ajira, kaka Zone 1, iyudo ka gineno ka vijande nitiere gik monego bed ni timonegi. To koro wakawo initiatives mamiyo vijandegi mondo oyud internet, but government pok osechopo singo mane gisingo kanyo. Wageno ni thuolo mano mar higni 2 ma pod odong' sirikal biro bedo ka temo mar mondo mi one ni gichopo singo mano mar neno ni internet connectivity obede kor gwenge duto mapacho ke. Kapok odhi yueyo marwa mokwongo, ng'ato nyalo bedo ni penjore ni tije ma itimo e mbui kae Moses bende gin tije mwanyalo wacho ni gin long term kata long lasting, kose gin mana tije ma seche moko ng'ato tima kuom thuolo matin to bang'e idhi manyo gimachielo mitimo? Gin long lasting. Aduoki kamano, gin long lasting. No kata bende ka bet kanyo an achiel kuom jok ma mane gima timo sani, to kendo abende an gi employees kata an gi jotich ma andiko mwatiyogo. Koro en gima tiyo to sechoponwa, to kendo kik warit especially wan kako nagi. To ahero kabisa seche moko wakele wache idho mondo donj no gandawa mondo wan gini tiyo, because wadong' chien zaidi e tich e mbui. Wanyalo wacho ni gin mage, nitiere moko ma seche moko gin short term, nitiere moko ma gin long term, nikech katiyo kod ranyisi gimoro kaka loso kata software. Software no kiselose dichiel dong' rumo kose podi nitiere tich machielo ma koro nyaka ibed kitimo? Nitiere mitime dichiel. Emomiyo koro wacho nyaka ibed gi awach no oganda matimo gimitimo. Ng'enyne mini oganda tiyudo ka nitiere tije mabira. Kisetiyo komanyo gi zone 1 kendo gimiyi moro. Koro iyudo ka gin long term. To seche miseloso gimomiluongo ni reputation kata nying maber, bende dinind kech adier, lakini nind kech da. Koro gin long lasting, to gintiere tang'en wadhi donjo kuomgi achiel kachiel nyaka kaka inyalo loso nyingi mondo ibed ng'at mong'ere kaka kanyo, makati inyalo yudo pesa bilos giki. Because wasewinjo weche gi ndalo duto, wasewinjo forex, wasewinjo digital marketing, to nitiere nyaka graphic design, tie ng'at moloso poster mo okelowa kawuono mwabedo ka. To ng'ani osebedo kowuotho nade, osebedo ko charge nade, to pesa koyudo ka orite nade. Koro gin tije ma long lasting, lakini gimoloyo en ni nyaka wang'e ni to career kata tich madwa donje ni bende o align kod aluonge gani values, akia kaka nyakete gi dholuo, o align kod value gi gima dwa timo ndalo duto. Nwach kata 9 to 5 bende ber, tiyudo ka nitie ng'at moro madhire adhire tijno. Lakini seche mitimo giri ma mihero cha, kata kiny ka onge to orie kendi chunga. Koro iyudo ka gin long lasting, gichudo maber, to gima iye ma itimo gi chunyi maber, Nyasaye be gwedhi
to kendo okelo ni ohala niwach wan gi businesses mang'eny machako e Kenya to kendo country ma wantie the biggest hub in Africa miwinjo ka investors dwara temo miwinjo ka Rais President William Ruto iwinjo mana kowacho about billions ma digital economy koro okonego be nwarito nwaparo ni okosechoponwa onego wang'e mana kaka watiyo maber kode niwach pod wan piny to mano nyiso ni wadwaro tiegruok e yo malong'o wang'e kaka watiyo gi mbui wang'e kaka wa show up e mbui kaka waketo pichwa e mbui wang'e kaka dhok mwawuoyogo e mbui makelo pesa alright koro kiseng'eyo kaka itimo gigo to bende kiyudo pesa ni seche mobiri ofuki to initime nadi adwa ni mak parono gi kanyi bo bedo kileronwa ati dhok mane miwinjo be ni ng'ato wuoyogo e mbui kacha to pesa ng'ato koseyudo ng'ato nyalo kunge yo machalo nade mar mondo mi kik obed ni en pesa ma ng'ato yuda to seche moko kethe to olal ma ok oneno kata gima ber moro amora mokelo ne nyakora muge jo ng'isa ni wakaw yo madundo gi sani ka waduogo wadhi mbele ko twak marwa ote magi bede chwala abo bedo ka somo gi e kinde modhi mbele kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Beinjal no mohero dongruok ne ngima makin. Para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime eneno ni opidhi yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienja boro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo $5,000,000, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani?
mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod tije e mbui. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Wela Rio Moses Were japuonj uso e mbui kachiel kod Darela Duda entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu, en manager mar tudruok mano zona 01. Med chwalo ote magi penjo paro mora mora wabedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kapok ne wadhi yweyo Moses ang'isi ne maknwa paro mar kaka rowere nyalo neno ne giusore e mbui kacha dhok mar tiyo godo. Jogo masche moko se amua ni anto seche moko line mano mar content creation e masche moko adwa dhi kata kaka ginyalo usore e mbui kata e yo makare. Erokamano. Kwa donje use mbui, adwa dok chien kata matin kama wacho ni dhano ka dhano kata ng'ato ka ng'ato nyaka penjre ni to an ang'ono man kod e lweta to talanta mane mar wuotho gwedhago. Ka ng'iyo boma ma Homa Bay nitie jal moko kanyo kijana mo matin ma jawero ga wende ne moko mag 1 minute amani go tiyudo ka oposte to en in form of comedy to mane gimo keto. Koro yudo ka seche motime kamano iyudo ka platforms kaka Facebook to Instagram to gi YouTube degi momwa luongo ni yuto ma mbui ma channels gi ema chuli seche miketo content yudo ka ji ohere to dhi viral to ji biro comment yudo ka mane gima itimo gima miluongo ni monetization kata kiana nyalo luonge ni yuto. Koro the first process manyalo ng'iyo ni wanyalo yudo pesa e mbui en gima iluongo ni monetization. Mano the first process. Mini ibira tichoko gik ma Gachagu wacho, ichoko gik ma japuonj moro wacho, ichako dwaro gik moko ma trend e oganda wa kata ya nyuola wa. Kata kidwa bedo kata ka obedo ni in japuonji, tinyalo chopo kama koro in ichiwo puonj e wang' buk kanigo kata yo ng'we yamo kata e mbui. Tiyudo kan magi yore mokuongo kabisa miyudo ka platforms gi kendi eki chuli kata sete minindo cha. Koro mano the first step. Number 2 wacho ni into in ga ng'ono ma in e lweti. Seche moko nyasayo gwedhi gi skill kata talent moro ma in kodo maduong' kaka Ronaldo ama in japuonj ama in ng'ato kaka an ma idwa puonjo jomako oganda moko. Koro ibiro online tingiso ji step by step ma ginyalo somogo gimoro kata yudo go lokruok engimagi mondo gine gimo mopogore. Koro man ibiro uso gima luongo ni skills, waluonge ni skills kata ichwegruok no. Koro yudo ka in gichuli skills moko ma in kodogi lakini ang'en kanyo bon wach ng'ato nyaka wuoth moro. Koro number 2 manyalo wacho wadog TikTok kata gi Facebook. Wan sani gi jok moketo duke gi Obunga, wan gi jok moketo duke gi Nairobi CBD, wan gi jok moketo duke gi kuonde mopogore opogore. To sani wacho ni gik moko duto itimo e mbui. Mama ne chuny wach makawuono uso e mbui. Koro kochopo uso e mbui kanigo to iyudo ka in jo ohala mopogore opogore tidwa nyiso ji gik miuso wuoko kanigo. To koro kanye makoro idwaro sime moro min kodo maber, tidwaro ng'at moro mabende wacho mong'eyo wuoyo maber, kata idwaro kiuso lep joma nyiri, tidwaro nyako moro mabende picha ler. To koro opimo ni ga lewni gi to inigoe ga picha to alafu ipost gi ga online tiketo bei. Koro seche ma ji penjo cha to inichiwo mana information kata imigi mana
information about kama duka nitie tichiwo nigi bei tiyudo kamano go yo ma iyudo go pesa ka ina kama mintie iyudo ka seche mitimo kamano tikongo pesa moro ma idhi wuok go ni idhi wuotho kimanyo customers wateja eko bi mondo ochope duki mano namba ariyo to koro kwacho kendo use mbui wado kama in gi talanta to wawuoyo kore e digital skills kata skills moko manyalo yudogo tije e mbui koro freelancing wan gi moko ni freelancing wan gi moro mawacho ni konyruok e mbui kata virtual assistance wan kod coding kod software engineering kod chunye moro iluongo ni chunye koro en uso e mbui kata digital marketing kata nyisruok e mbui mini nyiso gik moka moka koro iyudo kata zone 1 nigi website sani kadhi Ramogi FM kata Ramogi TV nitie gima giketo online sani kadhiyo e platform mara kata kila biashara kata king'iyo kamora mora mingi nitie gima giketo ga online koro uso e mbui en skill masani okelo pesa mang'eny zaidi because ng'ato ka ng'ato dwaro business ne ohande cha opogre gi moro cha ton mowuoye go cha duonde opogre gi ma ng'at cha koro seche mini selano isesomo gik moko kaka uso e mbui ing'eyo kaka iloso poster ma page no ting'eyo kaka pitch biashara no ohala no nigo beni keto online man go konyi ma pile pile ka ng'ato neno kata man go to ng'en man go Safaricom ka ng'ato neno man go to ng'en man go Ramogi FM tiyudo kama ne yo michulie long term to ng'ato dakwe ikori ndiki e kibarua to gipogore nwacha ng'eni wan gi jok moko maben gi talanta ma gin gima ging'eyo en miel koro kanyo ema nyalo wacho ni seche ma in iseng'eni talanta ni opogore to gweth ma Nyasaye omiyino kata seche moko ionge access ma ng'ato manyalo puonji gik mang'eny koro mano emitiyo go mbui kata ing'eyo kako tiyo ni to the first thing mana nyalo wacho ng'iye gimitimo no to mbele ni king'iyo steps moko 3-4 mbele kacha ng'ano mabe time koro mano nyalo konyi mondo yud aluongi gan tiegruok kata pidhruok kata jomoko luonge ni mentorship kidwaro ng'ato mbele kacha boting'o badi odhi konyi kaka iwuotho step from number 1 kata number 3 to dhi konyi mondo ing'e kaka ibedo maber e mbui mondo obend omi pesa kik ibed ka jomoko midhi bedo kanyo iketo handi iketo information magi mora mitimo to komiyi pesa yena mar mondo mi arwak Darrell e twak Darrell winjo kanyo kaka Moses osesomonwa paro marieko tudore kod kaka ng'ato nyalo usore kata uso gino motimo e mbui kata yo makare mar mondo mi okelne yuto kata kamano anno ka jono moko penjo kae ote moko bende abo bedo ka some kinde modhi mbele koda twak marwa kadwa chako tich e mbui nikech wang'eyo ni kinde ka kinde iwacho ni kata ka ng'ato dwa chako hala to nyaka ibede koda capital moro matin ibede ga chelari adek moko e tije mitime mbui ni wanyalo wacho ni requirements to gin mage ma ng'ato nyaka bed godo e lwete kapok ochako timo gimoro amora motime mbui kacha obed kata weche go mag coding obed weche go kata mag loso software kata mago mag content masani waneno ka rowere mathoth timo e pacho kae mar mondo mi giyud yuto maggi Darrell erokamano gima ber gi tije mbui gi ni ukihitaji gik mang'eny kaka wan abowuoyo ewi coding gi software development hapa ni Moses owuoyo ewi digital marketing yo maiye coding gi software development gima onego ibed go kende en ni be inyalo wacho kata somo kata winjo kizungu gimomiyo mano en gimonego ibedgo en nikech tijegi gin global gin tije minyalo timo kamoro amora e pinywani koro ng'eyo kizungu kaka dhok ma ji communicate go ji wuoyo go ji tudre go bo miyo puodhri e yo mayot nikech weche mag puodhruok itimo gi dhok kizungu mar ariyo ibo nyiso ji pachi ibo nyiso ji gik ma igero ibo tang'o ne ji kitiyo gi dhok kizungu mano kende kaka wan kaduogo e Zone 01 Kisumu requirement ma wadwaro ni beda jahigni 18 kadhi malo nikech wabo kawi kaka intiere no kata kionge gi ng'eyo kata puodhruok coding kata software development to wabo chako kodi kama intiere no ka wateri
step by step ma ibed ng'amo puodhre maber ahinya alafu inyalo chako timo tij coding kata software development ok wan kende kata YouTube kacha cha kidonjo tinyalo chaka puonjri ki in so long as in gi data e simu kata e computer kata ka un gi cyber cafe dala kanyo onge okohitaji ujuzi mang'eny ahinya en ni be in gi dwaro mar bedo ng'ama opuodhre e weche coding kata software development. To Daryl kapodi antiere kuomi wacho ni kaka una jozona 01 kine mathoth nitiere jogo ma oro kwayo margi ka gidwaro mar mondo mi ubi upuonj gi achiel ariyo adek. Penjo en ni jogi ka use puonjogi kata use tiegogi e yo makare kotudore kod gino ma gidwa timo katiyo kod ranyisi obed loso software kata wechego mag coding. Une mudok undiko gi tich kose koro uweyo gi mar mondo mi gidhi gijitegemea. To penjo machielo ma bende jopiny jathoro penjre ni bende tijegi anyalo timo kan mana gi simba mar ong'we yamo kose nyaka bed kod laptop moro kata iPad moro ma awuotho godo katimo godo tijegi. Darrell. Erokamano. Ndiko opogore. Nitie jok ma wandiko wan kaka Zone 01 Kisumu. Koro tijgi ka gin Zone 01 Kisumu en ni wamiyo gi projects kata tije. Kaka nawacho mbele kanyo ni sani nitie project ma wakonyo Kisumu County timo. Koro ka county onyisowa ni Zone 01 Kisumu losnwa gini wadhi ir jogi ma wasepuonjo wamiyo gi tijno gitimo ka wachulo gi msara. Kidieny mar ariyo mar tich en ni kambi kaka Ramogi nyalo nyisowa ni wan gi project mar gero software ni wadwaro ji ariyo maber ahinya mose train. Wakawo ji ariyo kuom joma wase train to wanyisogi ni dhiuru Ramogi konygi uru tatua shida ma gin go alafu aidha gibo chulou or gibo chulowa to wabo chulou. Mar adek en ni ka wasetieko training to wakonyo jopuonjre gi yudo tije kuonde moko. Kaka sani wan gi joma wamorgo ahinya tijegi to wang'e ni wan kambi matin lakini ka kambi maduong' kaka wawach ni Google kata Safaricom kobiro ni wamor gi tij ng'at ma utrain ni waseneno gimotimo e mbui kacha cha be wanyalo kawe wamosore gi ng'ama wase train ni wamiye gwethwa odhi gi yo maber odhi otim tich Safaricom kata kambi manyalo chule e yo maber. En ni wan dwarowa mogik en ni joma tindo oyud tije. Koro kata ka wamiyo gi tich or ka wakonyo gi yudo tich te wamorgo. Iwacho kanyo makare ahinya kendo Moses in bende koro kaduoke twak joma tindo rawere koseyudo tijegi e mbui gisetimogi obed mano mar moko loso content obed mano mar coding obed mano mar loso kata software pesa ka giseyudo. Wanyalo wacho ni penjo makwongo ma ng'ato nyalo bedo ka penjore ni bende tije e mbui chudo to kaseyudo pesa ni anyalo kane yo machalo nade kata anyalo kunge e yo machalo nade mar mondo mi kiko beda ni en pesa ma seche moko iyudo mapiyo piyo to aketha kata kati kod pesa makare to bende en adiera ka ng'ato wacho ni mbui kacha pesa yudore mapiyo kose nyaka sweat. Yudo pesa e yor mbui to nitiere ondamo mokaw kendo lure bende gi kaka in specialist kata kod kaka iberie gima itimo. Mano dhi determine kabisa kaka ji dhi chuli e yor tije mitiyo. To idhi yudo pesa mang'eny jomoko kitimo gimo kaka app development manyawa dwa wacho kango yudo ni ng'ato dhi yudo nyaka 300,000 koso ye mfuke. Lakini koro yudo ka ng'ato
onyuolwa mopogore. Nitie ng'ato man gi goals ne, nitiere ng'ato ng'ato bende nitie ndamo modwa kawo ngimane donge. Nitie ng'ato ma bende koro dwa mana noyud pesa ni to daga ngimane momokwe mar kaka jaluo. Koro giminyalo timo mokwongo, an gima temo timo e ngimana en ng'eruok, waluonge ni ng'eruok kata iluongo ni networking. Miyudri godo oganda mopogore opogore man gi paro mopogore opogore. Koro seche mi invest, iyudo pesa no like invest in ng'eruok, ichulo meetings moko, romo moko, ichulo puonj moko, ichulo trainings moko, piedhruok moko, to magi konyi mondo iyud tiegruok malong'o e tiji mitiyo mondo onges yuto mari. Mano e the process minyalo chako go seche ma pesa ni biro ni. Gimomiyo atemo emphasize area kanyo en nikech seche ma pesa ni biro, rito pesa tek okoyot. Mana dieri to platforms gi dhi chuli be mopogore opogore, lakini seche ma ng'ato miseyudo ma pache opogore kaka itiyo go chato kaka iwuotho wuodhni kod kaka itiyo pesa no, mano konyi kaka irito pesa ni. Namba 2, seche ma pesa ni obiro, giminyalo timogo en ngeso sombi ama nges tiegruok mari, waluonge ni upskilling and training. In a software developer to nitiere tich mombele ni kacha manyalo bedo mar manager. Koro seche mingeso sombi, seche mingeso tiegruok mari ni nyiso ni tiji ber, pesa ni bende ngesore. To seche miyudo pesa mangesore ni, nyiso ni kati bende kaki dhi plan gimani, kaki pango giki, kaki dwal sombi, kaki dwal rito familia ni, kaki dwal nyiewo giki, bende koro bedo maber. To seche magitimore maber ni, nitiere gima nyalo wacho koro ibende obed ni anyalo wacho ni investment, self development ama investment. Mango koro seche mi bende nyaka yatikisha ni be ichiemo maber, idak maber, isomo maber. Ta then number 3 inyalo dwaro koro jok mapuonji rito pesa kata iluongo gi financial consultants. Ma temo tiegi kaka inyalo rito pesa ni. Koro mane mabiro gik moko mwawinjo investment in MMF, nitie jok ma bende dwaro nyiewo puothe, nitiere jok ma bende nigi lope, nwach chudo to ochudo. Koro in the process kanya kichako to pesa tin, okochaga gi mang'eny kalure gi gimi somo. Obed ni ohandi moro, obed ni en puonj mitimo kata nitie service michiwo. Okochak gan ochako to sechako to imeo odiechieng'no. Okawo ga time. Koro king'eyo kaka ikungo mari. Okawo time maromo nade nikech wang'eyo ni rawere matinde nyalo bedo ni gito gero gino mabiro mapiyo piyo. Kiwacho no okawo time maromo nade. To bende ka wawuoye weche mag mbuige, mana kaka iwacho ni nitiere platform mopogore opogore ma ng'ato nyalo kata loso content to keti, itiyo kod ranyisi YouTube, wantiere kod Facebook, TikTok, nitiere nyaka Instagram. Nyalo bedo ni platform mane ma seche moko chudo maber moloyo moro ma rawere seche moko nyalo tiyo kod opportunity no maber mondo giyut maber. Erokamano. Kipenjo time mokawo, adwa chiwo gimo example, mano graphic design. Graphic design timo gimo miluongo ni rebranding. Adwa luoko picha mar Ramogi FM. Tadwa time within 2 weeks. Then amiu quote kata atamalo ma 1,300. Tiyudo ni within 2 weeks idhi miya quote, idhi chula pesa. Koro nitiere ng'at moro ma bende koro dwa uso e mbui. To ng'ani nyaka chako ohala, odwaro nokonye mondo okonge. Koro dhi ng'isa ni wati dweche 3, adhi chako chuli siling 5,000 dwe ka dwe. Then after mano eka dhi chuli pesa moro. Koro yudo ohala kata area mi specialized dhi chuli mopogore. Kabire graphic design en gima ng'ato dwa gocho nan hello Moses adwaro manigo kod manigo. Bang' seche 2 tadhi oro ne gima odwaro cha, to dhi oro na siling 2,000. Koro yudo ka area ma ng'ato osomo kata kama otiegore, bende determine chudo moyudo kata yuto ne moyudo. Koro en bedo ng'eyo mari kaka odwa mondo tiegre yoni kod mondo dong ema nyiso kaka odhiritre. Nitiere penja momi penja mar 2 kinyalo noyo. Mana ka platforms ben mano mar Facebook, mano mar YouTube, TikTok kata Instagram, mane ma chudo maber mar were ma oseamua ni mane tich magida timo nyalo donje mar mondo mi giyut maber. Sani platform aseneno ka tiyo sana, nwacho konyo ji mondo ng'ere yo mapiyo kata mondo dhi viral. Asebedo kaneno TikTok. Nikech TikTok kikawo video biketo kanyo bang' seche 2 tidhi yudo ka ji 20,000 nyalo nene, ji 500 nyalo nene, kitemo pime kod Facebook kata YouTube. To kochopo koka yuto chudo maber, anyalo doko ka YouTube, especially kobedo ni in ng'ato moro ma puodho oganda, golo paro maliw, kata temo puonjo ji gik moko mopogore opogore. Nwach idhi yudo ka YouTube, king'iyo especially Africa, yuto wan ga piny, to king'iyo USA kata countries mosedongore, yudo ka yuto gin ga malo. Koro gimomiluongo ni quality of content, mitemo keto e mbui,
especially e YouTube miyo idhi yudo chudo maber kitemo pime kod Facebook kata social media mokogi. To kaduoge Facebook kod Facebook kod TikTok gibende gin gi chudo. To Facebook dwaro mondo obed nitie gimo ma consistency. Facebook nyaka ibed gi gimo at least 55,000 followers. Kore nyaka itim gimo miluongo ni monetization cha. Koro seche misechako monetization ti nyaka ibed ng'at mo man consistent kata show up every single day mondo iket kanyo content ma ji mor kodo kendo gidwa mondo giriwre kodo kendo gigol be pachgi. To sechegi iyudo ka atamalo ma jok maneno gik moko miketo e wang' mbui giyudo ka mor to bende influence mari bende dongo kata ng'eruok mari bende grow. To mano Facebook chuli pesa mang'eny. The same mano bende apply kochopo koka TikTok. Seche ma page ni grow chan seche modongo cha kose hingo 10,000 tiyudo ka koro giyawo ni nyalo monetize. Koro seche miendelea consistent sechopo 100,000 followers tiyudo ka ochuli. To kwa wuoyo kendo ichudo e yor mbui ok en platforms gi kende. Koro seche misebedo in gi ji 100,000 isebedo in gi ji 100,000 isechopo in gi ji 1,000,000. Ohendni mopogore opogore kata ji mopogore opogore kalure gi information misebedo kipost cha gidhi luongi mondo gidwaro gimo miluongo ni partnership chande. To ging'isi ni Moses isebedo kitimo manigo udwa bed mondo wariwre kodi watim chenro ni kanyachiel. To mano bende makele penjo machielo Moses kapok wadhi Darrell Kene studio ma Kisumu. Partnerships gi ma seche moko ng'ato dwa donje mage magin adiera to mage ma ok gin adiera nikech iyudo kata ni jomoko entiere kod kata page mare Facebook kacha iyudo ka ng'ato oro ne ote moro inbox mare ong'isi ni wadwa partner kodi pile ka pile wachudo pesa makama. Ng'ato nyalo ng'eyo nade ni ma en adiera to ma ok ni adiera nikech iyudo ni moko gioro ni link moro kise follow link makamano iyudo ka gi hack account mari kamano. Koro gima ber kaka isechake no en number 1 nyaka ibed ni in gi ng'eyo ni magi nitie gik matimore ma jok moko nyalo temo hack account ni mari. Alafu bende ibed gi ng'eyo policies ma area ma partnerships ni. Alafu kidwa riwri sim ni idwa partner kod Moses Were ama idwa partner kod ng'ato kata biashara moro ndio gik moko mwaluongo ni contract. Koro nyaka ing'e gik mondik kanigo gin gik mibende okete ya yanga ti bende in gi ng'eyo ma kila maandishi mane iye kanigo kapok idonje winjruok ni. To gima nyalo wacha kata ka bed ni partner koda kata ng'ata account mara ok onego bed na mi no partner mago access mari ok mi ng'ato manen ga namba 1 manyaki bed ni ng'eyo ka en content creator. Number 2 link mora mo ore inbox ti ibedo kod luonge ni question mark kata penjruok mani ok ing'eyo tiende ok da her mondo idie kata mondo i-click nwach onyalo miyo mondo i-lose account ni hacking makoro wawacho ni. And then seche mitemo dongri chande nitiere jok mopogore opogore nitie ng'at manyalo neno nyar luoni jaber ing'e ji biro gi paro mopogore opogore koro gidwa tiyo kodi gidwa tiyo gi pichi ama seche mo ginya tiyo kodi marach manyalo ketho ni be nyingi kata picha ni moro miseketo kiketo e social media. Koro gima duong' seche mitemo dongri e wang' mbui kata e mbui kanigo en ber mondo ibed kod oganda matimo gimitimo ti ibed kin kod access to information gimoro mora mitimo to manigo dhi konyi mondo ibed awach ni enlightened e gimoro mora mitimo kanigo mondo ogoli e masigu mabiro katoki koni moki ng'eyo. Kapok wadhi yueyo machielo Darrell ka intiere kaunti ma Kisumu kinyi ma kawuono ka wang'iyo tije ma ji time mbui nikech adiera kinde machon kinde ma kata ne wadongo iwinjo ka ng'ato oluonga mar mondo mi odhi kata e kar tiegruok mamalo ting'isi ni dhi bed japuonja ka loni kisebedo japuonja to market nitie idhi ndiki peyo ing'isi kata ni bed daktari ibo bedo kiyudo tich mapeyo ing'isi kata ni tim tich makamae tiwe kwang'iyo tije mbui banyalo wacho ni nitiere tije moko maseche moko yuto margi kata market margi ni malo moloyo mamoko to gin mage marawere nyalo venture into mar mondo mi kinde makoro gichako timo tije mbui kacha to ging'e ni an kadonje ma to ma bro dhi koda maber. Darrell inyalo timo gi e industry moro kaka nawacho wacho maber kaka ne wadwa donjo university ni nyisowa ni dhi bed japuonj mane kuonde mane kuma tich nitie dhi bed daktari mano tich maber ahinya. Gima waseneno higni 5-10 mokalo en ni
industries go ka wanyalo luongo gi kamano gidwaro joma otiegre weche mbui ma kamedore kaka Moses wacho ni industry moro amora, ibed japuonj, ibed daktari, pod ibo itaji bedo gi website, bedo gi social media, lakini kidhi iye matin, tije ma bet dongo ma bet ni malo kaka gero softwares ma konyo tije gi obed efficient. Akiani efficient owacho gi dholuo nade, lakini tije ma are about systems, kaka wawach ni sirikal koro dwa loso platform mara IBC, yani mano ichulo ka wang'iyo chudo kaka ipenjo no, obviously chudo mar gero systems bilagi ni malo matin moingo tije ma wawach kaka entry level ka nyalo luongo gi kamano. Koro kidienje gi opogore luwore gi experience ma bende in go, nikech kichako to market neno ni ionge tiegruok ahinya, lakini ka isebedo gi higni adek madhi abich kata abiriyo, ichako neno ka yuto mari medore, nikech experience kata walunga ni experience en gima muhimu tije mbui gi, especially ka wang'iyo coding gi software development. Koro yuto luwore gi tiegruok gi level mar tich ma itimo, lakini gima waseneno ni kisedonjo kiswasoa tiendi e industry moro amora, to in gi ujuzi mar tije mbui, in gi advantage. Ng'ato kaka an apani nayudo tija mokwongo nayudo nikech nanyalo tiyo gi internet ndalo mane wachako tiyo digital marketing. Ng'ato nogona simu Nairobi, aidho bas gotieno adhi atimo tijeno higa achiel Nairobi nikech tiegruok mar digital marketing. Koro ka higni sudo gi experience matin mayudo, omiyo waduogo Kisumu. Koro watemo mondo jomatindo be waketgi e level mamalo ma bomiyo giyud yuto mamalo moingo kaka ging'iyogo kata ma ging'eyo. Wadwa ni ji owe paro ni digital marketing kende e tije e mbui. Nitie coding, nitie software development ma nyalo chuli mang'eny kuom ndalo mang'eny be ka nyalo wacho kamano, kendo e industry moro amora. Wacho kanyo makare ahinya. Darrell kinyiso ji ni ji kik panen digital marketing kende minyalo time mbui kacha, to nitiere gik mopogore opogore mano moriwo kata coding, loso software kaachiel kod mamoko. Nyakora mugie jwang'wa ka uyuyo madundo gi sani, ka waduogo abobedo ka somo ote magi e kinde mwaduogo e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ane ka ng'ato timo gimoro kae, to wach man ka omako ngimana nyaka ngima mar niti. Ok abi yie mondo arusni otimre. Abiro chungo arusni.
Koro ber ka niting'eyo ni en nyako timo arus gi Sanju to ka Jay man kanyono. Ajay ema orwako lep wuon arus. Monti koko yudo Meshika to bro chuno wani wagoch ne polise. Wewe mondo ji ong'e adiera mara. To kabi mondo Meshika okale matek. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak mar cheno mar mbako romo kinyi ma kawuono ang'isi nabo bedo ka somo moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel wawinjane paro mag joneno magwa kamoro amora ma gintiere. Ote ma kamago wabedo ka wasomo gi achiel kachiel kinyalo mana ketnwa moko kuom ote mokwongo kanyo mano mar Injinia Lazaro Kanyambok. Ngisa ka ni Joyce Oduor kuom adieri mantiere Ruto ne o promise digital job lakini gima nitie sani en mana blogging ne josiasa mabende Neko Jwang' ne okelo buok matinde bloggers oluora. Online job machielo manitie gin mana cyber crimes majoka tiyogo e koto jo M-Pesa. Onge effort ma government osetimo e create online business. Odhi mbele gocho na apart from e-procurement e government departments gi choko pes nyombo kod liel e WhatsApp. Wacha ka ni Ruto please yaone jo piny digital platform for more opportunities. Clinton Ochieng bende wacho naneno twak kaka ana wang'e longo Kadema. Mwenza ni Joyce sirikal ose kelo tije e mbui lakini gima ketho gigi en mana siasa kasto tije go yudore mana e town but dala onge tije go. An Clinton mar wang'e longo Kadema. Erokamano ahinya Clinton. Lavenda bende wacho ka ni an Lavenda to agombo ni utuda gi online jobs. Akwayo ni mondo uorna link no mondo achak application na mano Lavenda. Junior bende wacho ni an Junior omiya penjo ni ya is there security? Mano penjo malonga ahinya. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ka ni ukelo twak maber. Unsa ka ni Joyce penjna welogo ni to tije mbui gi gin mana rowere kende. And from which age bracket? To ere kaka jauso e mbui odhi mbele nyalo bedo gi security mageng'o weche jo hack account. To ere kaka ng'ato nyalo increase the followers mondo chiro obed maber. To ere kaka ng'ato nyalo build trust gi clients. To ere seche maber mar posting kata advertising tiji. Mogik to videos maricho trend ga moheo the positive videos. Kanyo giwache ang'o. Aluo twak kanu moja enako. Faizi Mark bende wacho ni apenjo ni bende anyalo yudo tich. Mano mana moko kuom jogo ma bende penjo ka ginyalo yudo tije e yor mbui. Moses achak kod winjo kanyo moko kuom penjo kaachiel kod ote ma janeno marwa penjo. Ka bende moro kanyo penjo ni tije gi gin mane town ke wacho ni gin mane town dala kocha to gionge. Mano bende makela e penjo machielo ahinya to gwenge magwa makaluo. Obed county ma Homa Bay, county ma Kisumu, county ma Siaya, county ma Migori. Bende nyalo wacho ni wantiere kod internet connectivity maber marawere bende nyalo yude thuolo mago mag tije. To bed gik moko kaka Ajira Digital kaachiel kod Jitume Labs. Bende nitiere gwenge wago marawere nyalo dhi kuro mar mondo mi gine ka ginyalo yudo tije e yor mbui. Mano penjo maber, kendo penjo maliw kabisa. I think kaparo kama wuoki, ana wuok e gweng' mar Siaya, Ugenya, Aboke area no. Tanyalo wacho ni tije gi onge kuno. Mano gima nyalo wacho adieri. To gima miyo gi onge kuro, iyudo kana gima kuongo, nitie penjo mipenjo to rais osechopo kanyo gi gima mano wacho ni fiber optics momigero ni osechopo kure. Nwach iyudo ka tije gi time gi internet. Tiyudo ka ngima makadala tek saidi. To jogi koro seche motek saidi ni ginyalo afford bundles kata magidonjo kod e mbui. Koro mano golo gi e yudo information manyalo konyo gi mondo lok pachgi mondo ging'e kaka giketo
mwandu gi gik ma giuso bende e mbui kata gik ma ginyalo somo mondo giji chanwago mondo gin kaka ginyalo losre e mbui mondo giyud yuto maber. Tijegi kaluo bende nyalo timogi, lakini idwaro mondo ibed gi internet kaka wawache ni tibed gi laptop. To kobedo ni ina mwana biashara, to in kamo kaluo kanyo obedo ni in Sega, obedo ni in Migori, obedo ni in Kisumu, to in gi simi ma smartphone no. To ibendi nyalo yawa account mari ma TikTok ni, to bende gima nyalo wacho ni joluowa. Ng'ato kik ng'isi nyaka bi Nairobi ki create TikTok account. Mano gimi loso kendi gi simbi kama ibetie no. So seche miseloso TikTok mari ni, to wacho nitie kaka image ni nitie ng'at mopenjo trust gi client. Image ni kiselose kikiketa kitan nyar duse shop miye nying moro maber makata ka ng'ato neno to bende wacho adhi nyiewo shop ka nyamin, wahero ga nyinge moko kaka nyamin Nyamwalo shop, wahero ga nyinge moko kaka Oganda shop. Miye nying moro mapogi gi jomoko mathenge, kata nyalo bedo ni en classic boutique, to mano nyiso ni in mitiyo mana gi ladies area no. Koro seche ma ng'ato biro e gweng' kanyo to ng'eyo adwa loso wiye adhi mana classic boutique. Nying mitiyo go mano keti ga thenge gi jomoko. So seche misebedo gi duki no isemiye nying maber, to ineno ka customers mirito mabiro e duki ka go bende rito gi maber. To nitie gima dhok timo en ga gima duong'. Gidhi ndiko gimon reviews. Donge koro iseloso platform kachi iseketo nying pichi, iseloso ne nitie gima kanyo mwaluongo ni logo. Kata anyalo luonge, akiana luonge ni ranen, kata pichi moro miloso mari chande mar logo mari mar ohala. Kata inyalo kawo mana picha mar duki no, te miketo kaka gimo kanyo luongo ni DP ma mwaketo ga i WhatsApp ni. Koro seche ma ji biro kanyo to be ginene to gibedo gi amini. Koro gima mani go konyi go en ng'ato ok nyal kongi gi nying ohandi online kanyo, to man go help to build trust. Seche ma ji obiro bo nyiepo kuomi, te mondo ikwayo gi mondo gimi duoko, mondo ing'e kaka i-serve gi, ka gimor, kata ka minyalo improve. Koro man go dhi konyi kabisa mondo ikong ohandi ni mondo dong. Seche mi i grow in the process, niti yudo ka pesa, kendo handi ni dhi dongo. Koro gima di keti thenge, ikind ng'at man online gi ng'at man onge online. Ng'at moro penjo onyalo trend kata onyalo hero mondo oyud customers mang'eny. Seche mi ini post pile pile, seche mi yape ting'iso ji gik mitimo, kikelo stock manyien to bende ing'iso gi. Mano dhi miyo gi gimor. To seche ma isava ga maber cha, tayudo ga lewni maber kuomi. Adhi ng'iso siepe ga. To duki dhi dongo nikech ine a classic boutique, ine mwadhi ga spend kuomi seche mora mwadwa loso giwa. Ohandi bed tamre donga diera, dak tamre. Nitie ng'at momo penjo kanyo kendo bende seche minyalo postie content. An anyalo wacho ni ohala kohala luore. Nitiere jok moko ma uso mana ni minewa, nitiere jok ma uso ne jende, nitiere jok ma bende uso gik moko kaka lope ama aluongi ni real estate. Koro kiseng'iyo jok mitemo uso ne online kanigo, jok midwa keto ni gik mi uso gi mwandu ni online kanigo. Adwaro ni penjrie in ni ng'at ma uso ni en odonjo ga online kanigo sadi kata odonjo ga e mbui kanigo sadi, to mano number one. Talaf adwa ni ng'iye ohandni moko ma bende timo gik mitimo. Gin gipost ga gik ginade, giketo ga gik gira ma nade e wang' mbui kanyo. Koro man go dhi mi insight mondo ing'e kaka inyalo keto pichi maler chande. Ti post e seche ma Moses ong'eno kodonjo online, to dhi yudo ka classic boutique chande post. To odhi neno ka Moses dhi ng'iyo to ji comment, ji wache ang'ono e ohandni. Koro magi gik ma dhi konyi mondo iher gero ohandino. Daniel ka intiere kaunti ma Kisumu, in bende winjo moko kuom ote ma Nyakwara Mugejong manenowa kokalo ka nitiere gwenge mopogore opogore kokalo ero aduto te mag tudruok ochwalo. To penjo ng'ato penjo weche mago mag security nyenya to mano mar jogo matimo tije e mbui kacha security margi wanyalo wacho ni chale yo machalo nada nyenya to bed mag nitiere achudhe moko makinde mathoth gi hack nyaka system. To ere kaka ng'ato nyalo ensure ni entiere kod security makare nyenya ka koro seng'ado bura ni en to koro oda timo tich e mbui kacha bed ng'at ma develop software kata ng'at matimo coding. Dare Gisani security achiel kuom weche madongo ma wang'iyo nikech kila ng'ato nigi access, kila ng'ato nyalo donjo e mbui through simu kata computer. To ka simbe medore e lwet jopiny to risks be medore.
aparo ndalo moko dare lingi sani mak na mana paro no gi kanyo matin dare langwa bedo angwa biro waduogo kuomi mar mondo mi lernwa matut kotudore kod wechego mago mag security. Kata kamano ka wadong gi daka matin kende daka biriyo kende Moses twatieko twak mar okinyi makawuono e thuolo mar higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e telo. Bende wanyalo wacho ni tije marawere timo e yor mbui kacha bende osekonyo e duoko pinya mano kiwango mag rawere maonge kod tije. Osekonyo mang'eny, osekonyo kabisa to kendo kaka waneno kaka wadhi sudoni odhi medo konyo. Koro gima sani tend William Ruto onego ng'i kabisa en mondo rawere oyud tiegruok mane number 1 kaka gitimo partnerships gi organization kaka Zone 1 kata wabe wan gi Strive Creatives watimega. Koro man go dhi konyo mondo wayud rowere moko madwaro tijegi mondo waketgi kanyakla mondo wakonygi yudo tijegi. Koro e chopo promise mane gichiwo anyalo wacho ni gin 30% nwach ochopo kama koro yudo wan kaka oganda wan manyaka wabed piny wabi gi pachwa kendo wangi kaka wanyalo konyre i anyuolawa. Koro kanyo government onego ministry onego ngi kabisa kaka onyalo support nwach osebedo chien zaidi to vijana bende adwaro sensitize gimoro ma bende chandowa en kabisa en koso ng'eyo mamano kati luonge ignorance to jomoko bende kaka kaluo en lack information da ka wachin ignorance. Koro ka waseng'eyo kaka kawuono wasebedo gi chenro makama adwaro mondo ng'ato penje ni to en ang'ano manyalo timo online to en anyalo some nade. Koro kawe simu kawuono kikirit chieng' moro ibo paro kawe simu kawuono igoch ni Zone 1 Kisumu ami goch ni Strive Creatives tipenj gin anto anyalo soma ng'ono to ibendi penjre be in gi simu kosin gi laptop kosin idwa timo ohandi moro mapiny. Koro mano dhi konyo kabisa mondo opunguza idadi ma jok mokoso tije e Kenya ka. Lakini kaka wasudo mbele in the next higni 4 kata 2 modongi the government masani an gima nyalo kwayo en gipunguza gik moko kaka taxes moko ushuru magiketo e tools ma GTO kod online kanyo especially on the digital marketing side. Tools kaka mage kaka wan gi tools kaka ChatGPT wan kod Canva then wan gi Meta. Koro yudo ka Meta kan nitie ng'at man go hala ne moro Umoja nitie ng'at man go hala ne Obunga tiyudo ka government oketo 16% VAT. Seche moko bende nitiere ng'at moro misetiyo go USA ma bende ose oro ni pesa ni moro odonje PayPal kanyo tiyudo ka government ng'ade. Koro yudo ka seche moko chudo ni ti to kendo odhi ne government. Koro magi bende ka government nyalo ng'iyo kuondegi onyalo konyo zaidi kapok wadhiyo ahinya. Ka watieko Moses ipane nyaka sani koro piny Kenya nyalo ketore e yo machalo nade ahinya nyato e global digital economy mar mondo mi oyaw thuolo mathoth ne rowere ok mane pacho ka kende to kata mane pinje maoko. Piny Kenya an kang'iyo to anyalo wacho ni wan kamo maber kabisa kanyo kang'iyo especially jo Kenya wan gi paro maliw kabisa kendo wasomo kabisa molo pinje maoko emomi neno kata kantie jok mabiro. Koro sani gima nyalo wacho government gima nyalo sisitiza ni o increase government partnerships e kind kambe matindo mabiro makonyo oganda kod government bodies obed ma counties kaka gima winjo ma Kisumu timo obed through Ajira digital program mondo wabed gi bedo mwanyalo donjo e piny kuma ntiere oganda mondo wakony gi yudi information. Wach government dak tim gigi kende lakini seche motemo timon en odwa time kende cha temi yudo ka ntiere ng'ikruok to kendi yudo ka onyalo chiwo promise to kendi yudo ko chope because gikoso infrastructure e yo malong'o ma ginyalo chopo go e oganda. Koro mane kama nyalo sisitiza. Wach ni mogik Moses katieko kodi. An chenro makawuono an ng'at owinjo show makawuono gima nyalo ng'isi ni look around kama intiere ng'irie tipenjri in the next 2 to 5 years ang'ono misehero timo especially e piny masani mwatiyo gi mbui. Koro ki in ng'at ma in gi tich kata ng'at mokoso tich and as a citizen sani koro ger pichi mwaluongo ni personal branding e mbui to kendo ius gimo tibed ng'at mong'ere ng'at malong'o kendo ng'at mapache leo kanyo e kama yore ni bro yawre duto kata keno handi kata kantie gimoro amora midwa timo ibed jini school ibed ne tiji ibed ni gimoro amora mitimo. Erokamano ahinya Moses Were japuonja uso e mbui darela ka intiere studio baro e county ma Kisumu ng'isi ni mak paro kanyo kotudore kod wechego mago mag arita e mbui kata wechego mag security mar mondo mi ng'ato kika yudre ni gino manotimo bedo hacked molal.
Erokamano. Kaka nawacho ni security sani en gima duong'. Ne wapuonjo mine mauso Jubilee gi Oile Market kaka ginyalo bedo mariek mondo kik gibed hacked through simbegi. Kuom yo anyalo wacho ni ng'ata makwayi password mar simbi kata password mar email mari, ng'at magoni simu ma penjo kaka nyingi ng'a, ioro ne ng'a pesa mogik, gik machal kamago, kata account ni tiyo nade, mago jok ma nyalo njawi. Kiyudo message manigi link moramora, ka ng'ato oro ni message to nitie line moro kanyo ma color blue, nyaka ing'i diriyo kata didek, kiki di links go aoyaye, nikech inyalo njawi, ji nyalo donje simbi kamano. Machiel kuom gik ma wapuonjo Zone 01 through cyber security en program ma puonjo tiego jomatindo kaka ginyalo miyo systems magigero obed safe from hacking. Yiena katieko. Kapok itieko Darrell, nitiere ote moro kae maneno ka nyakwara Mugi Ajwang'a oro ote nadwa ne duok penjo makamano ka achiel kod wach ni mogik ka watieko. Wacho kae ni an gi penjo Joyce, visitors wa onyiso ni apps kata websites ma wanyalo konyore godo winjo coding language kata app development. Penjo mar ariyo, kapo ni adwa loso website to aonge lony, sites mage manyalo konya loso. Adwa ni duok penjo no kachiel kod wach ni mogik. Darrell. Mane wach na mogik. Penjo wanyalo konyi, Zone 01 Kisumu nyalo konyi. Gima ber ni wan okwa charge, okwa kwa ng'ata pesa mondo wapuonji tiegruok. Application en free kaka nawacho, www.zone01kisumu.ke. Kuom dweche 18 wabopuonji kaka itiegri e weche gite. Kidwa gero websites, kidwa bedo cyber security expert, kidwa bedo artificial intelligence expert. Gima ber ni dweche 18 no wachuli. Koro kata ka in dala kuchocho, wabo chuli gimiluongo ni stipend, ma inyalo tiyo go kaka transport, kata ng'iewo go chiemo, ichul go rent ka ibire puonjruok. Moingo mago ka poni okwayieri, kisetimo application, tiere websites kaka Code Academy, ma inyalo donjo kachacha tipuonjri basic coding, chakruok mag coding gi software development. Lakini waamini ni tiegruok bedo mayot ka in gi joweteu kamoro achiel. Koro sani wadhi ka wayiero jopuonjre cohort mar 2 chakre Oktoba kadonjo Novemba. Ma en opportunity mar jomatindo kata ka in dala kata town mondo tim application kaka awachono. Apango dhi wang'o kacha na kanye wang'o loko koso kure Homa Bay Oktoba kadonjo. Adwa romo gi jomatindo mantiere kuondego mondo wanyisgi ewi opportunities gi. Erokamano ahinya Darrell. To mogik ka watieko, ang'o momiyo seche ma ng'ato oro application, ati ranyisi ni aoro application to Moses bende oro application, ang'o momiyo seche moko nyalo kawo Moses to anto ok ukawa? Ang'o mong'iyo hie mana mapiyo piyo? Wang'iyo ng'ama nigi potential like yana luonga nade gi dholuo. Nitie ng'ama botimo application to timo application maber ahinya moingo ng'at ma maybe timo application mokwongo. Koro ki medo timo application ding'eny to ing'eyo tiegruok makonyi timo application maber. Nitie opportunities mang'eny, ok ni watieko sani, wabodhi mbele. Kila ng'ato nigi opportunity maromre mar donjo.
Erokamano ahinya Darrell Aduda, manager mar tudruok Zone 01 kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio mar e kaunti ma Kisumu mar mondo mi bi wa twaga otudore kod tije e mbui kaachiel kod in Moses Were japuonj use mbui kuom kawo thuolo mari e chopo e studio marwa Nairobi kae mondo wabed kod twak mong'ith. Nyakwara Mugia Jwang, imbenda go erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. Winjo kanyo thuolo nitiere mag tije mopogore opogore marawere nyalo timo e mbui. Koro kaw mano kanga mano mar chwalo kwayo mari mar mondo mi yud tiegruok makare ichak tiyo e mbui kanyo. To kuom thuolo mar higni 3 bende jatend piny Kenya William Ruto setemo e loso yore mopogore opogore mago mag tudruok e yor mbui kata keto internet makare mondo rawere omed tiyo e yor mbui e yo makare. Nyakwara Mugia Jwang gi kanye mwachopo gode giko mar twak mar e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. E lojo wetena mano moriwo Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao mano neno ni chenro ne obiro ni e yo makare. Wagonu erokamano ahinya kaachiel kod director marwa mar odiochieng' makawuono, jogo picha, jomak duola, jogo mantiere TX kaachiel kod graphics. Wagonu erokamano ahinya kuom neno ni Nyakwara Mugia Jwang oyudo chenro ni e yo makare. Bed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor.